want to get. Chindo Magalam nyobedo kod ng'ikruok e kanisa ma Pentecostal Assemblies of God iboma Bungoma bang' jukrawera moro katemo keto gimoro ma ichichni ne en sum e pi e od bishop ma kanisa no. Kolero wach na jofwambo bishop ma kanisa no Ruth Werunga dotumno kod ywaruok mosebedo e kanisa no kumalo higni 15 kakoni kweth mane obarore mochako kanisa machielo osebedo ka monjo gi kinde ka kinde. Werunga koni ngimane ni kamarach kendo ni karabeni done osegolo ng'eto podi monjo gi kendo bila okawo ndamo mora mora. Okwayo piny owacho kod ten kanisa mar PG mondo mi odonjre mar tieko ywaruok mosebedo. Kazi yangu hapa si kujileta, bali nilikuja na official letter kutoka kwa mission yetu ya PG Kenya, na mwaka wa 2010 watu wakatoka kwa hili kanisa wakaenda, na wamerudi hapa 2012 wakanitatiza sana. Tukaenda kotini, nikawashinda kesi, hata walinipika masipao na hata walinipika chino likaanguka. Na nilipowashinda kesi wakaenda. Wamerudi tena 2022 wametusumbua. Kesi iko kotini na pato wananisumbua. Eden Migao Mathieth Aden Duale